kane EACC unveil report gi to nikech kane wa unveil marwa ni tarik 4 December higa mokalo, Chief Executive Officer mar EACC was among the chief guests. To ne wanyiso gi ni EACC pok osetiyo maber e campaigns ma engage jopiny. Omiyo teko mar japiny kaluwore gi weche mag goruok gi mibadhi. Japiny nyaka miteko. For example, corruption en ang'o, mibadhi en ang'o. Ing'eni kipenjo kata mana kuonde ma waaye ka Trevor Jonyakach kata gi Jouyoma ni to corruption in dholuo en ang'o. Gibo nyisi ni en kuo, gibo nyisi ni en mibadhi, gibo nyisi so many things ma samoro bende ma kotiende tek. Omiyo the commission dware ni mondo wuog oko mondo engage gi jopiny. Ni to corruption timre nang'o. To kineno ka corruption timre kata ko kwai pesa, tang'o moripo bed ni timo. Ere kaka report that issue. To as once kise reporte, bende commission nyalo protecti. Nikech Kenya ka be wan gi gimilongo ni whistleblower protection, whistleblower policy. To within it bende nitie gimilongo ni witness protection policy. Masani loso ne chik. To king'iyo gigo manyalo nyaka buogo japiny en luoro. Nito kase report ni police okawo pesa. Donge ginyalo manya ma in the face mano wach ni mondo wago tiende gi bunde ni. Donga be nyalo go tienda bunde. Koro mago gin gik mabuogo japiny. Miyo koro weche mag mibadhi dhi mbele nikech luoro. To ka commission gi stakeholders nyalo wuok oko mar mondo gi empower japiny. Mondo ginyis japiny ni kineno gima timre kama tinyalo report kama. For example, I know ni EACC has a number milongo ni toll free ma en 1551. Ni namba no kigoye to nitiere ofisa madhi make to nyalo guide kendo nyalo okony, onyalo nyisi kaka engage gi weche go. Then number D, nyaka watim access to information. Article 35 of our constitution. Nikech kata mana sirikache ma kor gwenge gi research mane watimo ni nitiere page mabende nyisowa kaka gitiyo gi weche mag website. Budget bendo sebedo loaded a county website. CIDP mar county bende jopiny nyalo access e website mar county. Magineni water oketne pesa marom kama to en pesa mibigore ward maka. To ka ichako gere to Public Procurement Act bende wacho ni nyaka iket gimilongo ni service charter. Boards moko mawaneno wakikete bath ndara kata project kiloso. Makata contact mar contractor nyaka ket kanyo. Maka nitiere gimoro makata kadeto kalo within 2 months. Tinyalo go simo mipenji ni tang'ono momiyo end of project date nuketo ni en chiengni to gini pok oserumo. Nikech most of our counties waneno ka project ichako igere to higni kata beach kalo. Yeni mago gin corruption. Koro pesa mo ket mar projects ni odhi kanye to ng'ano mosechame. Omiyo nitiere